mopogore opogore. Wang'eyo ni kata koseger ute thieth koka nyalo chiwo thuolo makare mar ndiko kata lakteche moke tich. Nyaka sani ang'eyo ni e chaka higa ni lakteche ne obwogo mar bago ng'anyo, kata kamano ng'anyo ma kamago nochung' tok kane gisetwa kod sirikal. Kendo nitiere weche mopogore opogore ma bende ni dwaro nochop kare. Kaachiel kuomgi ne en ndiko jogo mosebedo ka tiegore kata mago miluongo ni internship tich maderom ma 360 ma bende sirikal nosingo ni biro ndike tich e thuolo mar jumbe 2, mano ne en dwe mar 5 mano ma higa ni. Akeka mano osetimore kose oyo. Kata kamano kwang'iyo osiptende magwa kata chal mar thieth e kauntis magwa makaluo, in kaka jago ma bende ochung'ne KMPDU, jakom mar KMPDU e gwengego mag Nyanza, kwang'iyo osiptende magwa, kwang'iyo lakteche, wantiere kanyo kod lakteche, wantiere kod clinical officers, wantiere kod nurses, iwacho kanyo ni nitiere nyaka nyamrerwa. Kwang'iyo osiptende mopogore opogore masani osegeri kata mantiere counties magwa, bede gintiere kod lakteche gi moromo maka jatuo wuotho kacha to nyalo yudo kony makare maonge ng'ikruok moro amora. Human resource for health okoromo. In fact, Kenya paro maber, ne nitie osiptal moro Kisumu County mano olor nikech ne gionge gi nurses enough mar ng'iyo patients gotieno. Ting'eni okinya bedo just one nurse ma take care of 80 patients. Mano ngiso ni more than 90% mag patients gi ok gidhi yudo that quality of healthcare monego giyudi. Where me example, Migori County manigi population mar 605,576 people, nigi dakteche 60. Mano ngiso ni nitie daktari achiel mang'iyo ji 10,000. To ka ng'iyo WHO recommendation, WHO wacho ni in every 1,000 population onego wabed gi daktari achiel. So Migori County dwaro 605 doctors out to gin mana gi 60. Mano ngiso gi gin gi deficit mar 500, almost 500 doctors. Kawang'iyo county mar Kisumu County nigi about 150 doctors in a population of 610,000 people, according to census mar 2019. Okay, so Kisumu County requires 610 doctors. Mano ngiso ni gin gi deficit mar about 450 doctors. In short, the picture ma atemo goro kae en ni one gi very few healthcare professionals, and the consequence en ni sama jatuo dhi osiptal, ibo winjo complaints mang'eny ni adi osiptal tarito from saa 2 gokinyi nyaka saa 8 to pok aneno daktari. And ji ok penjre ni ang'o momiyo daktari onge. Is it ni daktari ni pok obiro tich? Koso is it ni daktari ni is not very well trained, koro en very slow? Koso dakteche okoromo mondo oneji kaka our chata wacho ni within 30 minutes kidonjo hospital onego neni. But patients bedo rito for more than 2 hours, 4 hours, 5 hours e laini kapod girito daktari. And that is a result mar shortage of staff. To kawang'iyo health indicators mar KDHS mano gol in the year 2022, nitie a very gloomy picture e counties mag Nyanza. I don't know if kain gi that particular document, but aneno, for example, in county of Migori County nigi 73 out of 100,000 neonatal mortality, one of the highest in the country. Kawang'iyo county mar Homa Bay nigi 61 per 100,000 neonatal mortality. You know, those are mago figures money very high. Mano ngiso ni nyithindwa matindo monyuol are at a very high risk of losing their life. And I'm not blaming
healthcare workers ma already near ground nikech gin gitimo gima ginyalo timo to their to their ability. Gima wacho ni the deficit ma wan go mar healthcare workers, the numbers ma wan go ok nyal take care of the population as we want it, and that is one of the reasons ma wacho ni devolution of fail. If you cannot bridge, ok ginyal bridge this gap mondo gi employ enough healthcare workers, enough doctors, enough nurses, then we are cheating the mwananchi ni what take care of it. Wan gi osiptende ma okkonya nyikwa Ramogi. To mana ka pod wantiere wachno mar lakteche kata nurses mabende nitiere kaontis magwa mabende nyaka sani se wacho ni kigoyo tarbuin e kaontis mopogore opogore to nyaka sani nitiere nok mar lakteche ahinya